Kodhi nyime duol mochung'ne yiero e thurka IEBC koro dwaro mondo mi obi oketie chik kaka inyalo rito ngima oganda kaluwore kod midhiero ma gisebedo ka gikalo e kinde mag luto ombulu. Duolno bende dwaro mondo chenro mar gwelo apis komishona mag IEBC otim mapiyo kaka okang' mar chiwo thuolo ne tije mag IEBC ma sani okwamo. Magi noyangore e kinde romo mar kolo paro e nyim kamati maduong' madhi nyime gi twak e Bomas of Kenya. Kaka jafwambo marwa Eric Oenga lero, jokanyo mamoko bende ne ochopo e nyim kamitino mar chiwo ler e wi dwachgi. E tielo mokwongo mar chako winjo paro mag kweth mopogore opogore, duol mar yiero ne ochopo e thuolo mar adek e nyim kamati maduong' mochung' ne twak motelie gi Kalonzo Musyoka gi Kimani Ichung'wah. Kae jatatije ka IEBC Marjan Hussein Marjan nonyiso luoro e wi kaka gisobedo ka giwinjo matek kaka apisas mag yiero. Security of election officials and related challenges. In every year, the chairperson, members of the commission, staff and service providers are subjected to adverse security threats and torture. Marjan kae nosundo mondo ket chike kaka arita makare nyalo bedo ne apisas mag yiero ka bende nogoyo turbin chien e yiero maduong' mokalo kaka ne ywaruok omienjoe. We filed a complaint with the police nearby here, near Bomas of Kenya, and they took our statements. So that is actually what we did. We thought probably the best thing is to go and file a complaint on the same. So that one was done. Right now, we don't know what is the outcome of that process. Giesani dul mar IEBC onge kod commissioners manyalo tayo weche ma omoko. Marjan gi Lange nokone kamatino ni chenro mar chuogo IEBC onego mi pek madwarore. Do you want a judicial inquiry? Do you want a police inquiry as to the events of August 15th and what you have described as a harassment and intimidation, including the murder of electoral officials, or is it a commission of inquiry that you are proposing? Of Kenya. There is also absence of the chairperson and members of the commission to carry out the audit of the presidential elections in the event that an audit is required. There is also high likelihood of further polarization and division in the country if this process is undertaken. A recommendation on the audit of the 2022 presidential election, there is a need for legal reform to develop a legislative framework to guide the process of scrutiny of presidential election results before the decision of the Supreme Court of Kenya. Riwruok ma ochung'ne kendo ratiro mag jotich e thurka mano mar kotu mana kaka IEBC bende ne omulo dwaro mar neno ni yiero kinde duto obagi e yo makare. Kata kamano kotu ne obalo kod dwaro mar kolo duoko mag yiero ma higa mokalo. We strongly call for the audit of the elections because it's a legal exercise that should be conducted. Yes. And we don't object to that. Yes. But when you say you need to, politically, we understand the position that has been taken on this matter. So when you call for audit of the 2022 presidential election, the whole discussion on opening of servers, I think it will derail our call for political and economic stability as workers. We have done geomapping of various points, constituencies, and sub-locations. We finished that. We've done the training of our staff. We have also gone around and sensitized the former provincial administration. Yeah, but we need the 18 months so that we can sensitize the public. Kawuono kweth maromo auchiel ema ne ochopo e mbele mar kamitino mar lero pachgi kama oting'o mano mochung'ne kedo ratiro mag chwech mag oganda. Who is this best loser? Is it best loser in a mini election or in the nomination of the party? So that's an issue we need to address. Because in many cases, these women don't end up in the final ballot after the nomination fiasco. We have several success stories. We have Honorable Martha Wangari. We have Honorable Beatrice Elachi. We have Millie Odhiambo. And we have several other success stories. So nominations have been shown to actually support in building political capital to enable those who have been nominated to actually pursue a viable career in elective politics. And so it does work. Kamati maduong' mar twak puro dhi nyime kod kawo pach jopiny kakoro sani gidok ndalo ang'wen mar winjo pach oganda mano oredhi nyimgi kaachiel kod penjo ka gidoyo pachgi. Eric Oenga, Ramogi TV, Bomas of Kenya, Nairobi. Kora mga jwang'ero kamano kuom medo kete Ramogi TV.